koriwinjogi. Nitie interest moro ma particular politicians nigo? Milton, adieri mantie to en niya. Gima dhi nyime kawuono ni. Rigathi ng'ama ok ber. Ruto bende ng'ama ok ber. But mano to debate machielo. Gima watimo ni. Be en gima miyo jo Kenya duoko mowinjore. Mana kaka ipenjo gi dhogi, nitie wabunge ma ok wasebedo kwaneno. Gima miyo kawuono gi wuok. Ng'eny gi wuok. En ni dibed ni duong'. To en gima mako piny Kenya te. To joma wuok e alwora mar Mount Kenya, wabunge, mano oseketo sei margi. Osefwenyo ni ground rights, seche moko the ground is not in favor ni mondo gol bwana ni. Koro gin magidhi bedo e receiving end. Koro kano wach ni mondo giji odhi e public participation, to miyo gi another leeway, mondo giduok gi lock pachgi. Koro gidhi wuondore ni ne wadhi e public participation, to mae gima jopiny owacho, koro anagono. To chutho igi, to ne gise mess up, according to jogegi mano yierogi, ne gise mess up. Maybe ne gidhi timo gima ber, but ground to kdwar mano. Koro politics is about ground to gi representation. Jok ma gi represent samoro nigi duol mopogore. Koro gidhi kawo opportunity ni to gi kawo advantage mar lokore mondo nere ni kik nere ni gin jok mokia gima timo. Onere ni gin ichiko gi jopiny ma ok en adieri. Koro mane momiyo gi support public participation ni gi ng'wech kapok voting obiro. Mondo gidhi giyud ka ground wacho kama olokre koso ground oyiegi kaka oparo cha. Mane gima neno ka. To koro wang'iya ne tudruok mar siasa mosebedo machiegni ni, anyalo wacho ni en political nikech mondo mi kata ODM yie mondo joge moko donje sirikal kendo migi lemo madongo e sirikal. Iparo ni donjo makamano oloko pach jo ODM moko kata jo Azimio moko mane ni upinzani mane kwedo kabisa sirikal. Bedo ni moko kuom jogi orwaki nikech gisiko giwacho niya, wan ok wadonje sirikal, wa release mana jogo mondo dhi oti mondo kony sirikal. Wan to pod wane upinzani. Ere kama wachi ochunge? Donjo mar joka e sirikal, poni nok gidonjo. Ombulu ni dogore nang'o? Donjo mar jo ODM e sirikal, quote and quote, omiyo jok mane gore ei Kenya Kwanza ka wing moro yudo chir mar timo gik mane gidwa timo mane gisepango timo kata ka ODM ne pok odonjo sirikal. Yuarruok mane kind Deputy President Rigathi Gachagua gi jatende William Ruto gi kweth makoro gikete ng'egi ng'ato ka ng'ato ne nitie kanyo way before. But koro donjo ma ODM quote and quote odonjogo obolden side achiel nikech ko ODM odonjo to ng'amo kawo credit no te en William Ruto kaka ker kata president nikech ene ma omiye chik thuolo gi chik mondo chiw lemo miwacho ni omi jo ODM go kata lemo manomiyo jo ODM ma wate wang'eyo. Koro nikech ene mochiwo lemo go to en ma chik oyie ne chiwo lemo go. Koro wing ne obedo bolden mondo tim gik mane gisepango timo kata gane pok ODM obiro. Mak mana niya uan to ODM nikech gidhi kawo gi makosa kuom gima ok girgi kendo lweny ma ok margi. Nikech sani ng'enygi kata gite gidhi ungo lwedo wing mar kor William Ruto. To ka giseungo lwedo to oganda makocha dhi wacho ni gine ma gied gini. Gine ma gied gini. Mana kaka jomoko ne wacho ni sometimes it is not the shouting from the enemy side, but the silence from the friend's side. Koro joka nyalo wacho niya, joka to ne wang'e ni wan go gi lweny. To un ne ok wa expect ni lweny ni obed maru ahinya. Nikech king'iyo sani kata gima dhi nyime. Aparo ni gwenge wa are always politically charged. Kineno public participation ibro yudo ka samoro en so charged e gwengewa makaluo mas kata jo kuonde monagi ng'enye moingo kaka en charged maybe e Cumberland. Mwenge Mutuse en ja CCM iluongo ni Chapchap maendeleo Chapchap MCC
to kibiyudo ni Kibwezi sani is charged moingo Homa Bay kata Migori inyalo yudo ni Migori samoro sani charged moingo Kibwezi to bwana cha emotingo motion tero. So jowar usually politically charged. Koro ibiro yudo ni jo donjo ODM partnership moro matin to work kata support William Ruto mondo stabilize gini. Inyalo yudo ka okelo that strength kor William Ruto